Goiwie. Victor, why you we? Joitega ose kele malach. Yes. Gise kele malach, but kapodo kadonje chunyo wach, nikechingine wan giliete ariyo. Ntie liel mancha ni rongo, to gimanyoni Siaya. Yes. Koro nekech gise wuoye ma Siaya inya, abiro go liel manie rongo. To karao mane wi protocol kanyo, to iduoke gi penjo ni. Kasa ma wan gi state function, kata mana madaraka, kata mana functions mamoko gi, to iyudo ka president ni kanyo, gi deputy president, to gi governor mar county magino timore. Ere ga ng'at maloso protocol chalo nade, ibiro yudo ka governor loso, kae to luongo nga deputy president, maluongo president. Mawaziri seche go riede toke kacha mang'eny, nyaka magino nie department gi. Be giwuoga chieng'ono. Aseduoko penjo ni. Koro kwa biro e wach liel manyogore, ken temo kelo ngwana ni. Ken siasa onge ngwana. Siasa onge wene ng'ato. Oken kabisa. Ok wene ng'ato. Microphone ipodhe podha nyaki wach makati wacho mana chuodho, to nyaka ang' rum. Koro jopiny giwegi ema ginena ng'oa ng'ani wacho chuodho. Koro chuodho me wacho jopiny ma koro miya yany biro dirore. Eka koro ji pari e richo ni manie tim. Kendo chuodho ne ma ji dhigo dala molo gik mano chan mano ji owacho. Mane mo miwinjo ka wacho ni senior J kamoro moro ma intie do bed ka. Do nuoyo wach tani. County majiolony. County majiolony. Koro joma ne nigi lony ka no chako timo gini kendo. Koro sisa no wacho niya okasomi uology nikech jo archano ka jo mosomo. Kokin ng'amo somo to okin kama Koro elite adek gite Victor, nitie ji adek mano wacho wach maler kendo mane winjore, manyo wuoyo kaka jotelo. Liel ma Siaya nyo wan gi youth leader, Oburu no wuoyo kotemo kweyo gini Kaka ng'ama jaduong'. PS Omollo bende nyo wuoyo kaka ng'ama jatelo. Ok mana jatend sirikal kende, to nyo wuoyo nikech nino ka siasa manyo gore ka nyo kodonji, to no wacho wach kaka representative mar piny owacho mamalo, maler ma bende ne ok obedo gi luoro mar wacho jatende. Nikech winjo ko wacho ni kano yier jogi te gitiyo, MCS tiyo, governor tiyo, mjumbe tiyo, e kaka bende wami thuolo jatend piny William Ruto bendo ti. To onge ng'ama no yanyo. Omollo nyo koyanyo ng'ato. Kato doko ni ntiere jok manyo soke. Embe ntiere jok manyo soke nikech embe na dhano. Ntiere jok manyo jomoko temo liro ite. Moko temo nyono tiende piny kato no wuok to tem mar temo duoko joka no maintain calmness mare. Mae bende nyocha nyo Omollo timo liel marongo. Nyocha ni neno ka eno stick to the government agenda. Mano nyisi ni ena professional. En ng'at man gi lony nekech ntiere ga temptation mar dhano makata ine mane ng'ato soki ahinya timbi nyalo bolo ne ari adek mayingo. Tineno ka no bedo calm. Ng'at machielo manyo losie maber en jaod bura machon manyatike Ediko Mondi Anyanga. Omukulele januclear. Nekech januclear no ng'e ni gichacha no osehinyore makoboli e nuclear. To muoch. Liende jo muoch. Koro no wacho ni nuclear arsenal men go ni okobole liende cha. En ng'at mano obedo soba liel marongo kende. Mano lony mar siasa. Koro lony mar ariya. Nikech king'iyo kata mana press conferences magisebedo godo, seche moko obolo ga nuclear. To nuclear cha ne okobolo kacha tiende ni siasa dwani ng'eyo kama intie. Mane lony. Ni winjo ka en ogoyo mos. To wacho ni Dalmas en jal magise wuotho godo ndalo Kanu kendo gin jopuonjre gi tiende nang'o ne otemo nyayo mise mar wuon liel. Kae to chako paro negi ni wanie liel. King'iyo clip ma Honorable Nyanga nyo Ogweno. Koro ni neno ka ne en ng'ama ni soba. To kacha kaka no osetedore cha dino boli nuclear taparo ni kata mana joketa aparo ni kata mana kado do weko pukore. Koro kibiro e chuny wach Victor ti analyze kaka liete gi nye chal kata kaka nyo gi chal mamiyo siasa nye bedo mapek kacha. Nyo gi chal nade chak gi liel marongo. Liel marongo ni jaoda Mheshimiwa Dalmas jaoda manyo nindo manyo iko nyocha ne lemo gi UDA. Koro ka nyocha no lemo gi UDA to Dalmas wuon nyo podni
ka Azimio nikech ing'e ni Dalmas osebedo osiep Uhuru Kenyatta kuom thuolo mararia to kendo en osiep Otieno Dalmas en osiep Ochila Yako governor ma Migori. Koro liende cha nitiere kaka nyo nitiere pogruok. Ochalo kama jaduong' leme Catholic to miyo leme SDA. Kaeto koro lielo chopore dalani. Koro momi ineno ka jo UDA kweth mar UDA no chalo jomo kawo liende chaka margi gidhi ko ng'atgi gidhi ko miyo. To wuon dala to ja ODM. Itemo winjo gini. Koro mae momi ineno ka kikruok nyone kacha. To kikruok manyone kacha bende kikruok manyone Siaya. Iwinjo ka ndalo moko gavana ma Siaya no wacho ni en kama entiere ok obiye mondo mi ja UDA owuoye. To macha ne thung'e nikech jal manyo wuon gi onindo en ng'at matiyo e sirikal. Mane manyo miyo Omollo gini dhi kocha. E manyo miyo jokadi to kama nyo gidhiye ni bende en stronghold mar ODM. Koro kikruok nyenye kacha ne wan gi dinde ariyo. Dinde gi nyaka wene ng'ani okow ng'atgi to dala magi kowie ng'ato ni bende din ma wuon dala leme opogore. Tulo donje ko. Koro tulo donje ko. Koro gima nyone kacha. Mano koro miyo ji ariyo gi nyaka ne gituomre to gigwere nikech ringre mar UDA. Bat dala mar ODM. Koro okubitamo jogi ng'at manye lemo kodgi nikech ma ng'at gi malaw gi gimoro amora gi sanduku gine manyo gikelo nyaka ema manyo ji chiemiegi. Koro ne gin gi ratiro mar wuoye liendene. Koro kibire gi mar ariyo tiyudo ka kinie siasa manye nyo Migori ne nitiere local to gi national politics. Jok manye nitiere Migori kacha kata mana Rongo king'iyo ywaruok mane kinda Nyamita gochilo Ayako gi wajumbe mamoko mantiere kacha nitiere jok manyo king'iyo gi kaka kech kane ng'ato chungo to wuoyo to nitiere jominjo kapamone nitiere jok ma bende samoro nyo itomayan kaka gavana machon Obado gi jok mamoko kata doko ni mere ne nitiere gik makamaka okonego beni timore. Koro siasa cha ema ongwana ne onge. Nitiere jok mane ng'ato ting'o joge okele bathema komachielo koni. Ng'at machielo bo chako biro gi meke okete bathema makoni. Koro iwacho ne ni ka Ken wuoyo to mondo ne ni Ken nigi mbi. Magi kaka itimo ga siasa gi ji moro amora mabiro nyaka make sure ni nitiere jogi moko makata ka ang' joka wuoyo tino ne kare governor be nigi joge. Koro jo sirikal mamalo kama oting'o Omollo, PS Omollo gi jok mamoko ne giyudore e kikruok ni. Koro giyudore e kikruok mar local politics to national politics bende nyaka tim ang'o nyaka gigo. Victor kaka ing'eyo ni kinde duto weg gik moko isayo. Jatok ok ng'ong'ne. Koro nyaka nye gidhi gi onyalo weso ni bathri ng'iko. Nyaka nyo gidhi gi nyis ni mae en ng'at mane ng'atwa, en ng'ama nyo wawuotho kode, ok wanyalo weye. Mak mana ni gima samoro nyeo kodhi maber Victor en ni liel ka ji odhiye nyaka ging'e lit bende mar joma nigi liel. Mane gima nyo ok otimore. Lit mar joma nigi liel nyaka jogi ng'e ni to samoro weche madirore ka egi kata weche miwachogi gin to gitenore gi joma ywak gi nade. Gitenore gi joma ywak nade nikech ing'e ni liel bende Victor ji obiro mopogore opogore. Nitiere mere, nitiere de, nitiere bende jolemo. To nitiere weche moko maka koro ng'ato dwaro gole dhoge ka chalo ng'at mosebilo gire moro odwaro gole dhoge weche ma ok owinjore kama ji okikore. Koro aparo ni wasebedo ka siasa gidhi ma koro gidwa kalo lai mar ongwana. Lai mar ongwana ni winjo Ken wacho cha. Koro gikalo gimuomo gidhi oko kocha. To mogik ewi wach ni Victor aparo ni gini bende no odwa chuno kidhi e liel ma Siaya to no gidwa soko bende governor ma Siaya ma no odwa chune ming'eyo ni sama ng'ato iye wang' to nyalo poko wacho weche moko nego wachi. Mae momiyo jo siasa madongo king'iyo president king'iyo prime minister machon gi jok mamoko giwacho ne jo siasa ni ka sama gidhi jo nutritionist jo mosomo weche mag chiemo biro nyisi ni meeting aina ka jo gidhi etimiyo gi garing'o gi rabolo. Tiende ni ng'amo chamo ringa bula gi rabolo ng'ano dhil. Makata kori yanyi Rabono dhigo. Rabono dhigo. Makata kori yanyi kanyo to ng'iyo mana nini. Ring'o bende bude ich. Koro magi chiemo ma jogi chamo ka paro ni joka nyeo ko ng'iyo rengo maber nyo gidwa weyo dhi koyot. Koro ka giwe dhi oyot to giweyo rengo dwa wolo siri moko. Gik manyo timore ka log tich mar ODM. Sama ni ipango koro no miyo ite odwa yawo ite opiny to kare jogi wane mane ok wayierogi kare une mane uketo nwa jogi nikech gini ya ponono
ni weche kodhin maber ne mjumbe magem jogemro yok ne orengo ni kare in miyowa bagni ni kare in there's a possibility koro ichalo ngamo jagam mane momiyo kinde duto jok mo oluoro jatelo ok dwa ni jatelo yie wang jatelo yie ok wang piyo mane momiyo iwinjo ni din Nyasaye yie wang piyo Victor de koro waonge jatelo dwaro ni attribute mag Nyasaye achiel ni ruoth yie ok wang piyo oneno kitimo gimoro ma ng'ato wacho ni ama de bedan to ng'ani do kawe obed mangima kawuono to jatelo ka yie wang mapiyo to nyalo tieko ji mane momiyo idwaro ni jok ma oteno jotelo kuong gayo jotelo gi kuong gayo koro mano bende ne test mar leadership but ko pogore to kaparo nitie gima lich manyo otimore liete gi mapok nyo otimore erokamano nyakora Mungajwanga weche mag IBC gin mokwongo weche ma oganda bende luwo tinende bang' tarik 1